yo kako biro duoko nwa godo. To luoro mar aluora ni koro o kaber onego time nade en gima koro nyaka puonji koso jonyuole makoro en gima waneno kaka jolony ni wakete e syllabus mar school nikech sani jaduong' kaka babana Festus Ateto man Nyakacha nitie gik moko anya puonje to kwa chako gi nyithindo matindo gi to gidongo gi gini kuomgi kaka gibiro koro obiro lokore mos nikech nitiere jomoseti mokinyal. You can't teach an old dog new tricks. Yes. Koro nyaka wakete syllabus mar skunde mondo nyithindwa odong gi gini gidong gi climate change gidong gi solid waste management gidong gi environmental conservation for the future of the nation and for their own future. Mana chiel kum giseneno oko kuchocho mano luoro mar aluora machiele nango giketo maino e pesa ma gichiwe kuonde meg lokruok mar kor lwasi moingowa koso gito be mano ok thagi ahinya. Gimachielo man kocha en enforcement of the law. Yeah, strict enforcement of the law. Mano ni kocha chande, very strict. We don't have that. Watema to bende ki itemo ni midhi matut to nitiere ngato ochunge toke kanyo gi beti magin gichwanyore ni koro mano gimoko nego tim. Correct. Okay. To koro ka wadhi mbele gi wach mar